Pwashi pak ne oganda nonagi mantie Mombasa kuom bedo kanyakla kendo riwruok. Jonyuol mag nyithindo modak lit mar kata kit ng'ol mar obwongo ma bende ong'ere kod dho ngere kaka cerebral palsy kod jogo makedo ne oganda gi jogo mantiere kod ng'ol ma kamano dwaro mondo piny owacho oket okenge makare manyalo miyo jogo ma odak kod ng'ol yudo thieth kod somo e yo mayot. Jafwambo mara George Juma ne giler koa e kaunti ya Migori. Kata bed ni pod onge lipot malong'o manyiso kwan mag jogo eko ma odak kod ng'ol mar obwongo ma ong'ere kaka cerebral palsy e piny Kenya, jolony e wechego mag thieth wacho ni kwan jogo to ahinya nyithindo ma inyuolo kod ng'ol mar obwongo koro medre pacho kae. Ranyisi mar ng'olni mar obwongo kuom nyithindo gin moting'o pek mar wuoyo kaachiel kod wuotho kod mamoko. Thoth nyithindo ma inyuolo kod ng'olni kuom kinde mathoth osebed ka ipando nikech akweda magide kind oganda. Asewinjo weche mang'eny ma samoro inyalo we kata osiepe nikech wach ma jikoni. And the stigma is really killing other people, dying depression. Ajiwo jonyuol duto te ni kiyie rit nyathini no Nyasaye omigo nikech nitiere gimomiyo. Ng'eny gi bende ok yud thuolo mar somo nikech kata mana sikunde ma ginyalo some bende koro nok mokalo e piny Kenya mangima kaachiel kod kata kaunti ma Migori. Preston Otieno en achiel kuom jonyuol ma nyithindgi odak kod ng'olni mar obwongo e kaunti ma Migori. Wuode ma jigni 6 ma odak kod ng'olni koro pok ochako dhi sikul nikech onge mar sikul mar jogo modak kod ng'olni e kaunti ma Migori. Kaka onyalo dhi wuoyo gi ji skul kono be onge kaka Migori kaendi poka aneno kata poka winjo skul mora mora mar nyithindo man gi cerebral palsy. Nyithindo modak kod ng'olni bende koro bedo kod pek e yudo thieth. To daktari ma thiedho cerebral palsy no makata manyalo control kata jo physiotherapist yudo ka most of them are not there. It's not easy because on our side there are other people who don't have work to do, so they depend they depend on other people to be able to be funded money so that they can go for therapy. Machakre dweni National Council biro gi program madhi konyo miyo diapers ni nyithindo man gi ng'ol matiyo gi diapers. Ka gidhi hospital mondo gitim therapy gisebet ka giywak ni ichajogi. So chakre dweni ka Nyasaye nyalo yie to dwe machako ma biro chani do ka osechako wadhi chulo therapy te ma imiyo gi hospital. Yedhe ma gitiyo godo be wadhi chung'e. Bang' puonje skunde mag nyithindo modak kod kit ng'olni kendo neno midhiero ma nyithindo gi modak kod ng'ol kaachiel kod jonyuol gi koro kale, japuonj Caroline Kisuge e kinde maromo higni 5 mokalo ne owuok oko mar konyo tieko akweda mondo nyithindo gi ma odak kod ng'ol mar obwongo. Atiegora e puonjo nyithindo man gi autism to nayudo ka thoth nyithindo man gi autism nigi cerebral palsy. Kaito nayudo ni nitiere tich mang'eny moloyo mitime classroom kadim. Ayudo ka around nyithindo 11 ma pok onyono skul. Kisuge ne ochako kod yawo kar dak kata kar jot ma nyithindogi ma odak kod ng'ol mar obwongo ma ojwang' kod jonyuolgi mondo eka omanynegi kony e yoregi mag thieth kaachiel kod somo. Koro nyithindogi antiere ga good number man gi successful stories manayudo ka ok wuothi o achieve wuotho kendo asekete skul. Out of classroom asekonyo almost 250. Owach ni nitie nyithindo mathoth ma odak kod ng'olni mar obwongo ma pod opandi kod jonyuol nikech akweda kendo ok ginyal yudo kata mana thuolo mar somo kod thieth makare. Naseromo gi nyathi ma nyako moro mane ja higa 25 ma pok nonyono sikul nikech nowacho ni mama gi ne wiye kuot kode to kendo ne ok nyal gole oko. En kata gari actually sama naromo kode ne pok oidho kata gari ngimane te nyaka hignigo. Koro magi eri gin gik moko ma seche moko iyudo ka nyathi riek to nikech ji nene kong'ol giparo ni onge gimo nyalo timo. George Juma, Ramogi TV. Nyako moro ma jahigni 18 kendo man kod dweche 6 yudo thieth